Machiegni Engineer Ramanus Comedy, home of laughter. Omera, ngati imi dongi dhi kanisa? Bwana weka buoga bwana. Abuogi nade dirokni ka thuol mamuonyo gwak. We wachuodura, Japastor chabwa. Otima ang'o? Bwana ng'ani chaka wuno keto chike matek bwana kanisa ma ok nyalre ma chike ma ang'o ti mondo wuok ka ne dhi kanisa bwana. Andonga wuondra mana ni adhi layo. Ang'o timore? Bwana ng'ato obokore ka wuono. Ni onge golo siling 10 coins kata in go mana maromo 50 ok igol ni coins go ne Nyasaye koko. Ng'acha dwaro 50 and above, odwaro mana pes mag note no. Emomiyo biro gi ng'wech mana woni itreni dhi ringo gi Kipchoge. Woduora an gi singa bich kende ofuku naka. Kasto gima koro chido chunya mogi. Woduora an kamitere sadaka go podakia. Bieni Japastor sane nigi bonsa. Bonsa? Japastor sane nigi bonsa. To mera kineno Japastor. Omera Sadaka kare pidho jatich ruoth. Japastor omana ni. To ka duoga paro news ni Japastor nyocho bokore yalo ne joma nyiri injili. Ni duongne. Ni kod mo mar wir makende. Duong Japastor nigi mo mar wir makende. Mar wich ang'o? Mar wir makende. Wachane kanyo maber, daka winji. Ne, Japastor nyocho yodi ka nindo gi nyithi kanisa iwinjo. Kasto ng'iso nyithi kanisa ni duongne mina nosoyo kuom gino. Mano en nyodo mar Kristo. To kiweyo nyodo ne mar Kristo, en gi mo mar wir makende. Sani Japastor bokre na ni agol 50 bob. Japastor ok nyal yudo kuom teko mar dhi keto kuom nyithi Kristo mo mar wir makende. Koro ere tiende renge? Ere tiende renge? Wach 50 in niwinjo kama ne Nyasaye oyiere pesa. Ni winjo kama ne Nyasaye oyiere pesa. Ong to onge but ng'eni konyi. Mago nye yalo mage masani jogi usiko gogi. Iro bi ionge pesa bi kumidhiye. Ionge pesa kati bi kwaya. Wamor ni neno Engineer Ramanus Comedy. Yud videos wa YouTube Engineer Ramanus Comedy kata TikTok @Ramanus7.